It is a wonderful morning that the gracious Lord has given unto us once again. Enokinyi maber mworo manyasachwa osemewa nyadichiel kendo. I'm glad to be here, Dijelos. Come. I'm glad to be here with you. Amor mondabed koduka. You can turn to some 3 people and welcome them. Inyalo lokori ne ji ariyo adek mondo irwakgi. Turn to some 2-3 people and greet them in the name of Jesus. Geukia baadhi ya watu wawili wala watatu na uweze kuwasalimia. I'm your brother Wycliffe Ngeso. Mie ni ndugu wenyu Wycliffe Ngeso. I'm born again. I'm your brother in Christ. Wara anowadu kom Kristo. And a fellow servant in the Lord's vineyard. Kendo jatich Nyasaye kodu kuom Nyasaye. First and foremost, I want to give Almighty Father all the glory and all the honor that He has bestowed upon us to be alive today in the land of the living. Mokwongo adwa mondo mi duong ne Nyasaye kuom ng'wono ne gerane mosemiyowa e piny ma wadakie ni. We don't take it for granted that we walk from our beds and we are able to gather together under these tents. Okwanyal kawe kayiem nono nikech osenyalonwa wachung' e wi kitendniwa kendo wawuotho wachokore kanyakla mi wabede oka. Allow me in a very special way extend my sincere gratitude to the leadership of Christ Fellowship International Church. Weuru mondo kuom chunya ma iye ago erokamano ne jotelo mag kanisa ni. I really thank God and bless the Lord for the leadership of the church. Adiera gone Nyasaye erokamano kendo ting'o nying Nyasaye malo nikech jotelo mag kanisa. For what the Lord has done and for allowing the Lord to use you as vessels into this great and powerful ministry. Gima Nyasaye otimo kendo Nyasaye oketo kaka gir tich mondo uchop kama usechope gi huduma ni. I once again want to extend my gratitude to organizers, or rather the committee that is organizing or rather organized this convention for 2025. Nyadichiel kendo adwa mondo ago erokamano ne kamiti ma ochako bedo piny kendo mondo los chokruok mar higa ni mar 2025. You will concur with me that it really takes another level of sacrifice and it's really a tedious work to organize such an event. Ubiro yie koda ni oken gima yota inya to wasega tua mondo walos chokruok machalo kod mano. It is a tedious work. It's not very easy. En tich ma ratego oken tich mayota inya. And so for the committee that has been working around the clock, to ne gi committee mosebedo katiyo kachiel to ensure that the 2025 convention is a success, we really appreciate God for you. Kendo gi committee mose echung mondo ong'eni chokruok mar higa 2025 odhi makare. Adiera wamiyo upuoch kod pak. In the same spirit, I want to thank God for all the members of our churches. Rono te adwa mondo ago erokamano ne jowetewa mwalemogo e kanisni wa duto te. And I want to thank God for our CHTC members from all over. The ones who came from Beta, our CHTC members who came from Kisumu. We really thank God. It is indeed a sacrifice to be here. Adwa mondo ago ne Nyasaye erokamano ne CHTC. CHTC kutoka Mbita, Kisumu na sehemu zote. Under the able leadership of my good friend Bishop George Ambio in absentia. Botelo marija Nyasaye Bishop George Ambio. Bishop Eric Olo and all the CHT leaders who've made it here. May the Lord richly bless you as we are getting blessed together. Bishop Olo kaachiel kod member duto mag kanisa wa Nyasaye mondo gwedhu kuom bedo kodwa ka.
I've never been to this place. I'm coming here for the first time. Pok abedo ka to mae odiochienga mokwongo kata ndalona mokwongo mar bedo ka. I have some few friends who are leaders of this church, the Christ Fellowship International. An kodo osiepe moko ma bende jotele kanisa ni Christ Fellowship International. The Lord connected us in a very miraculous way when we met in a convention in Rusinga Island. Nyasaye nomiyo warome yor ono kan warome chokruok moro e Rusinga, ichula mar Rusinga. And we were connected through Bishop George Ambio. Ne watudore kokalo kuom jatich Nyasaye George Ambio. So in the same spirit, I received an invitation to attend this conference. Kineno bende na yudo luong kata gwelo makende monda bia bede achiel kuom chokruok madhi nyime kae ni. I really feel honored and humbled before God the Father. Na winjora kabisa kena winjo kagima an gi kulora kata bolora e nyime Nyasaye. This great man God are connected to a number of powerful men and women of God outside there. Jotich Nyasaye madongo ge o tudore kod jotich Nyasaye madongo ahinya oko kucha. They have real good friends who are able and worthy to minister here, but giving me an opportunity also to be a speaker here is something I don't take for granted. I really appreciate God and I feel honored. Gin gi jotich Nyasaye madongo kendo malich manyalo puonjo wach Nyasaye e rang'iny mamalo ta Nyasaye otimo nang'wono mondo an magiluonga ayudra mondo apuonj wach ka ok dakaw wachno kayiem nono e nyimi Nyasaye. Mwalimu Pastor Wio, Director Gordon, I really feel honored. May the Lord bless you. Japuonj Pastor Wio kaachiel kod Director Gordon, Nyasaye mondo gwedhwa ahinya. I had some specific topics that I was requested to handle or rather share with us. An gi thororo mag weche moko manokwaya ni mondo wuo kuomgi kata yud kaka nyalo puonjo kuom wechego. As far as the 2025 convention is concerned. Mana kaka higa mar 2025 wacho e thororo marwa mar wach ka. I don't want to deviate from the foundation which has been laid by the servant of God who just left the stage. Bishop, may the Lord richly bless you. Okadwa mondo wuo kuom wach moseketi kokalo kuom jotich Nyasaye. I don't want to deviate from the foundation which he laid. Okadana awuo kuom wach manoseketo no. Okadwar monda wuog oko maro para kata misingi majati Nyasaye mowuoka noseketo. Sitaki kutoka nje ya mstari wala msingi ambao mtumishi wa Mungu aliyotoka humu alishaweka. Mane wacho madwaro mondo wagedie mos kabisa yor puonj to kasa oromo okochuno mondo walam Nyasaye gimaduong' ni winjo. Hicho ndio jambo nataka nikadumu juu yake kwa njia ya mafunzo, na muda ukifika sio lazima tuombe Mungu, ila kitu cha maana ni neno ambapo watu wamesikia. I'm only worried whether I'm talking to the people who are following. If you are following, can you kindly wave unto Jesus? Amotka wuoyo gi jok mawinja, kiwinja to ting'e badine Yesu. Yesu paki. Amen. Jati Nyasaye noketo msingi matek kabisa and owuoyo kodwa about leadership. Mtumishi wa Mungu aliweka msingi dhabiti wala ngumu sana, lakini alipokuwa akiongea aliyokuwa naongea kuhusu uongozi. In the next 1 hour or so, we shall be building together on the same thing. Na bang sa achiel mabiro bende wabiro managedo kuom wach achiel mano wuoyo kuom. I believe there is the second last session before the crusade, and so we have quality time. Ang'eyo ni mae en wach mar ariyo ma wada puonjo kapok wagike crusade, kora paro ni wan kod thuolo moromo. Chokruok gona amen. Mkutano sema amen. Joma winja gona amen. Sema amen. Joma ngima ofwaye ni Yesu. Amen. I want us to look at some 2 scriptures in the Bible. Adwa mondo wang'i mumbe moko ariyo e ndiko. The first scripture we are going to look at the book of Matthew chapter number 16 verses number 18. Muma mokwongo wadhi muma mar Mathayo 16. Matthew chapter number 16
Mathayo 16. We shall read verses number 18. Wabiro somo matindo tindo 18. Then we shall look at the second scripture in the book of Acts of Apostles. Kendo bange wabiro ng'iyo muma mar joti joote. Acts of Apostles chapter number 2 verses number 41 down to 43. Tijote ariyo matindo 41 nyaka 43. But first of all, let us look at Matthew chapter number 16 from verses number 18. Mokwongo wangi Mathayo 16 matindo 18. I will request somebody to read. Abiro kwayo ng'ato mondo som. Muma wacho niya, to bende awacho ni niya, in Petro, tiende ni Lwanda ewi Lwanda ni ema nagerie kanisa na, ma en kanyakla mar joma oyie kuoma, kendo kata mana tho ok noloye. Anami rayep mag loch polo gi mag kwer gima ikwero e piny ka no kwere polo, bende to gima iyiego e piny ka ema no yiego e polo. Bang' mano Yesu nokwero jopuonjre ne matek ni kik nyis ng'ato ni en Mesia. Chakre kinde no Yesu no. Let me read Acts of Apostles chapter number 2 verses number 41. We wasom jotich joote. Then they that gladly received his word were baptized, and the same day there were added unto them about 3,000 souls. Number 42. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, and in breaking of bread, and in prayers. And fear came upon every soul, and many wonders and signs were done by the apostles. Matthew chapter number 16, Mathayo 16 verses number 18. matindo 18. And I say unto you that you are Peter. Upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. And I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven, and whatsoever you shall loose on earth shall be loosed in heaven. Adwaro mondo warangi weche gi dakika matin kaka ng'wono Nyasaye nitie. Nataka tutazame baadhi haya maneno kwa sekunde chache vile rehema ya Mungu ilivyo. E yor puonj ne joma Nyasaye omiyo ng'wono kendo omiyo thuolo mondo wapuonjre. Kwa njia ya mafunzo kwa wale Mungu amewapea kibali ili tufunzane. Thuolo ni tama mondo arawie theme ma 2025 Exodus 33:15. Muda itanishinda niingie katika mada kuu ya miaka 20 na 25 ambapo ni Exodus 33 verse 15. Moses is leading a church from the Egyptian land, from the Egyptian bondage to a promised land. Musa ne telo ne kanisa kowuok e piny jo-Misri kotere piny manosingi mar Kanaan. A lot of things are happening along the way as they were moving to the promised land. Gik mang'eny notimore yo sama ne gin e wuoth ka gidhi e piny manosingnegi. But the journey kind of got tough somewhere. To wuoth ne obedo matek kamoro. If you want to know one of the biblical characters that I love is Moses. Moses is my favorite character. Kidwa ng'eyo weche moko kata time moko ma ero e muma en weche mag Musa, nikech Moses gin gik ma ero ahinya kuom muma. I have those that I love and I have those that I hate. An gi jok ma ero to an gi jok ma ok ahero. Technician, tafadhali tusaidiane tu hivyo hivyo tukiendelea. Mwenye mtambo naomba ikonywa mana kaka wadhino. One of the characters that I don't like in the scriptures is called Joshua. Jok kata timbe kata mag jok ma ok ahero ahinya muma gin mag Joshua. These are leaders in the land of Israel. Magi gin jotelo e piny jo Israel.
So there is something that really made me hate Joshua. Nitiere gima nochuna mondo kikaer Joshua. And my love for Joshua has been going down day by day. Herana man kum Joshua usibedo kadok piny odiochieng kodiochieng. The more I study about leadership, the more I'm trained on leadership, the more I continue living, is the more my love for Joshua is going down. Kaka puonjora kuom telo, kata kaka dhi nyime gi somo telo gi kata kaka dhi nyime gi telo, mano e kaka erana mana erogo Joshua dok piny. There is something I had written on my wall sometimes back, but when I realized what I just want to tell you, I went home and tore that calendar apart, and from that time I've never loved Joshua. Nitie gik mana ndike wall maga chien kanyo, to sama nafuenyo gima nonego bed ni atimo, to kana dok dala na yiecho kalenda no, to kochakore sechego wachna marero Joshua norumo. Aneno ka isechiko iti kendi bet angech iwinja ke Joshua is your favorite. Koro weche mawacho kuom Joshua go chalo madwa chwanyi. Naona umeweka masikio timam, unanisikia, maana umependa Joshua sana. Maana maneno nataka kusema kuhusu Joshua rafiki yako yatakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 I had this right up on my wall. It was written, "My family and I, we shall serve the Lord." I didn't write it on the wall. It was a writing on a calendar somewhere. Nondike calendar moro kamoro ma nondik ni an kaachiel kod familina abiro tiyo ne Nyasaye. I really loved these words, being a family man. Na ero wachni ahinya nikech ne an jal man gi family. So I bought it at 250 shillings. Nikakuja nikaweka kwa wall. Nanyewe nengo ma siling 250 tabira kete korot mara. But something happened one day. To gimoro notimore chieng' moro. When I mopogore opogore. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hello. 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 Tusalimiane hewani. Wamosre koriamo. Joshua was a leader in the land of Israel. Joshua ne jatelo e piny jo-Israel. And Moses was equally a leader in the land of Israel. To Musa bende ne en jatelo mopuodhi e piny jo-Israel. The day when Moses died, to sama ne Musa osetho, after leading the church for a number of years, bang telo ne kanisa kuom ndalo marabora, this guy was a stammerer. Moses was a stammerer. To Musa mowuoyo kuomeni ne en radwal. Not eloquent in speech. Ok ne en gi yot mar wuoyo. But then there are some lies the preachers have always talked about Moses, which I don't like. Nitiere miriambo moko ma joyalo osewuoyo go kuom Musa ma ok ahero. And such are errors, whenever I'm given an opportunity, then I don't leave the stage without correcting. To weche go komiya thuolo to kabi wuok ewi madhabahu ka kalosogi. I hear people, preachers and ministers of the word, speak about Moses, a leader who was not educated, a leader who never went to school, a leader who only had the grace and the anointing of God to lead the church of Israel. Jotich Nyasaye kod joyalo masewinjo ka yalo giyalo kuom Musa ni Musa ne en jatelo ma ok nosomo kendo mane onge rieko kata obedo ni notelo ne oganda ma jo-Israel. Ka jatelo moro osechako bayo yo mofwenyo ka kanisa osechako bagni kode, to gogore kuom Musa gi fup Musa, otiyo gi fup Musa gi nyawo Musa ni kata Musa muneno no notelo ne Jose to nokosomo. Let me tell you, one of the most educated servants and leaders in the Bible, Moses was among them. Ka jatelo moro oseweyo yo mi ochako wuotho yo mopogore to yiengore kuom wach Musa no, kae to wacho ni Musa ne okosomo. We mona wachni niya, kuom joma nosomo mariek ahinya e muma, Musa ne en achiel kuomgi. The
There is a guy who was raised up in the palace. Nitie jal moro mano ting malo, mano opidhi kata mano dongo e palace more, a palace. There is no way a fool could survive in the palace for all those years. Onge jalo mofuwo manyalo dongo e palace kuom higni go. For him to survive, he had to go to school. Mondo no survive kanyo nyaka ne bedi ni osomo. Palaces are not meant for fools. Palace oken kamo losne jomo fuwo. And illiterate men and women. Kata jok ma ok riek. Raised for the emotionally and psychologically intelligent men and women. No losne jok ma riek machalo mon kod chuo. That is all leadership is about. Mane gima telo en. Bichokruok winja. Sijui kama mkutano wanielewa. Gona ura amen. Semeni amen. So this guy Koro ngatini was called by God to lead the nation of Israel. Noluong gi Nyasaye mondo telne piny mar Israel. And so Bishop Moses is taking care of a church. Koro Bishop Musa ne rito kanisa. Walking them through to the promised land. Noterogi e piny manosingi. But because death is there and death is real. Nikech tho nitie to kendo tho en gima diera. The Bible says Moses died. Muma wacho ni Musa notho. Hello? Are we together? Be wan kanyakla. Jaduong notimo makosa, no raise the bar, no chake gi leadership kuro to tere malo. Koro kan koto bag ni omiyo chuna ni kanye makwanyego. Na mzee aliweka katika hali ya juu kwa husu uongozi, na mimi sio mbegu ya kuyumbayumba, inanibidi hapo ndio nianzishe. Opaki Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chokrogo na amen. Mkutano sema amen. Now, you have always prayed or rather preached that Moses died because of anger, and it is because of anger issues that Moses never saw the promised land. That is another lie. Isebedo kiyalo kendo kata kilamo ni Musa notho nikech ichwang', emomiyo ichwang' no nomonene no piny manosingi. Mano miriambo. Dhano iye nyaka wanga ke nyaka Nyasaye iye wang. Binadamu lazima awe na hasira, maana Mungu pia anakuwa na ghadhabu. Kata Yesu iye wang mugolo dele kalu koso machano kichwa. Hata Yesu alikasirika akatoa kiboko katika hekalu, ama ile alikuwa hasira. So the Bible says that Moses, the Bible says Moses, the servant of God, died. Muma wacho niya ni Musa jatich Nyasaye notho. But something funny. To wach mamora. As Moses was leading the church of Israel, So samane Musa otelo ne kanisa ma jo Israel. Moses was not leading alone. Musa nokotelo kende. Christian leadership is not a one-man's band. It is not a one-man show. It is not a one-man guitar. Yani ya telo mar jo Kristo oken gir ng'atachiel kata gima ng'atachiel kende manyalo tiyo. Christian leadership is a collective responsibility. Telo mar jo Kristo en choko majukumu mag jomok mag ji. No man is a solo man in the island. Jati Nyasaye, kanisa kata en cathedral, kata en cell group, kata en kanisa japar. You can never lead alone. Mtumishi wa Mungu kanisa hata kama ni cathedral wala kikundi cha ushirika hawezi ongoza peke yako. Church Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. You need people. Idwaro ji. Both educated and uneducated. Jomo somo gi jomo kosomo. You need people. Idwaro ji. Both rich and poor. Jomo thier gi jomo You need people. Jo idwaro ji. People with and people without. Jok man go gi jok maonge go. Tell your neighbor you need people. Kon jirani ni idwaro ji. In order to succeed in leadership. Mondo in ifaulu e telo. Aparo ni roho bire kama nikenyiti kanisa unge. Jotele machali ni hema. Nafikiri Roho Mtakatifu inaisukuma hivi, maana washirika wako viongozi ndio katika ukumbi. Askofu adhi nyime kamano kosa lor tanga. Askofu niende hivyo ama nishushe tanga? Upaki Yesu. Hallelujah.
Tell your people you can't lead alone. Ambia jirani yako huwezi ongoza peke yako. Now the most stressing part. Yani mahali ambapo inapendeza sana. Moses wasn't leading alone. Musa hakuwa akiongoza peke yake. You know, leaders, get me right. Viongozi munipate vizuri. The success of a leader is not determined by what happens when you are alive and active in ministry. Kwa kufaulu wa uongozi hailalishi na kile ambapo umekuwa ukifanya katika uongozi, katika huduma. The success of a leader is determined by what happens once you depart. Faulu wa uongozi inalalisha na kile ambapo itabaki wakati utakuwa umeenda. Thank you. What happens after you are now not in the same position that you have held for 20, 30, 40 years? Ni nini itabaki wakati ulikuwa katika kiwango ambao umeongoza kwa miaka 20? Chokrok bewinja. Sijui kama mkutano wanielewa. Are we together? Hello. Upaki Yesu. Amen. Yala mapudhe wuothi. Au upiri mpaka viwete watembee. Wera mamalaike lor. Imba mpaka malaika washuke. Olum timoni teminya timo. Olum fanya miujiza yote utafanya. Ger cathedral, ger kanisa moingo sitam. Jenga cathedral, jenga kanisa kuliko sitam. Bedigi members 2,000 kata 3,000. Kuwa na washirika 2,000 wala 3,000. In fact, have all the titles you can. Lakini kaa tu na uongozi wote yale majina makuu nataka. Because today we live in a world of titles. Nikachika uno wadaki weche magi nyingi madongo. I'm Bishop, Reverend, Doctor, Professor, PhD holder. And Bishop, Reverend, Doctor, PhD holder. And if you don't address me with my titles, then we disagree. Kauki iwuga katitambua gitelo mango okwa winjili. Bear title bera. Vyema uongo, yani majina ni mazuri. Upaki Yesu. Amen. But behind the title, tokoro tuk telo no tuk nyingego. Service delivery. Yani kili amba gime inyaloweyo. Someone is not getting me. Atokuinja. Ngatokuinja. Mutu aniski. Upakuru Yesu. Hallelujah. Agona ura man. Sema amen. Awachonia. Nasema ya kwamba we will only know that you have succeeded as a leader by seeing what is happening after your departure. Wabiro neno kaka ini jatelo ka waneno kik matimore bang' tieko tendino. Mama kanisa makama kakom gi lwete ariyo jatelo koda wang'e. Shika kiti na mikono miwili kiongozi kamili. Irogo go ewi mon weteni kaka idwaro. Upige nayo kelele juu ya wanawake wenzio jinsi unavyoitaka. Mipam kori kaka ine jatelo maka. Upige kifua jinsi wewe ndio kiongozi wa umu. Sawa. Vyema. But after your departure, to bang kisetie kotendino. What next? Angomodo. Church, Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tusalimiane hewani. Wamosre koriamo. Now Moses, the servant of the Lord, died. Koro Musa majatik Nyasaye notho. But before Moses died, Moses had somebody working closely with him. Musa nentiere kod ng'ato manitiyo machiegni kode. Like I said, leadership is not a one-man guitar. Koro mana kaka nawacho ni telo ok en tich mar ng'ato achiel. So Moses was working closely with Joshua. Koro Musa nitiyo machiegni ahinya kod Joshua. Are we together? Be wawinjore? Are we together? Be wawinjore? So Moses and Joshua were working together. Koro Musa kaachiel kod Joshua nitiyo kanyakla. Pega kwa pega. Yani gok kod gok. Office to office. Office kaachiel gi office. Ministry to ministry. Tich Nyasaye kaachiel gi tich Nyasaye. And so as the spirit of Moses was leaving, samane roho mar Musa dhiyo, Joshua was there to take over. To Joshua nodongo mondo kaw suka. Listen to what happens.
winj gima notimore. Immediately Moses dies, Sama ne Moses otho sechego, then God comes to Joshua, to Nyasaye nobiro ne Joshua, the person who broke the news of Moses' death. ng'ama nokelo yani wach mar tho mar Musa. Breaking news about the death of Bishop Moses. Wach mobiro poya mar tho mar Bishop mar Moses. It was not the media, Nene mitandao, but God himself. lakini Nyasaye wuon. So God comes to Joshua, Nyasaye nobiro ne Joshua. and these are the words of God to Joshua. Magi weche mane Nyasaye owacho ne Joshua. My servant Moses Jatichna Musa is dead. otho. Hello? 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 My servant Moses is dead. Jatichna Musa otho. Now get ready Koro bed ma wiji and do the work. mondo titi Nyasaye. There is something you need to get here. Nitie gima onegi winj kaa. The death of Moses Tho mar Musa was a closure of a chapter, ne en chapter manolor. and another chapter was about to begin. To nitie chapter machielo makoro ne chakore. Somebody is not getting me. Ng'ato ok winja. The death of Moses Tho mar Musa was the closer of another chapter. ne en wach makoro noselor. Another chapter is about to begin. Koro wach machielo koro chakore. So there is transition here. Nitie lokruok kae. Kuna some transition. Nitiere lokruok moko ka. Moving from one level Mawuok e thororo machielo to another level. kadhi e kiwango moro. Moving from one grace to Kawuok e ng'wono moro another level of grace. madhi e ng'wono mopedho Moving from one chapter kawuok e wach to moro another chapter. kadhi e wach machielo. Moses' generation Yani ndalo mag is Musa done with. koro osetieko. The Joshua generation Koro nyuol mar is about to take over. ema koro kawo thuolo. Amen. Amen. So the Lord tells Joshua, Koro Nyasaye onyiso Joshua, do the work. ti tich. But remember these words. Par wechegi. As I was with Moses, To kane antiere kod Musa, kaka nyota an kod Musa, kaka nyocha an kod Musa, e kaka biro bet kodi. hivyo ndivyo nitakuwa na wewe. What an assurance to a leader who is just stepping into an office Mano wach moriere ne jatelo makoro donjo ofis during transition. bang' kinde mag lokruok. Handling transition in a church or as a ministry is the most tricky thing. Timo lokruok ne kanisa kata ne telo en gima tek mokalo. Handling transition Timo weche mag lokruok is a malady in our churches even today. en gima tek e kanisni wa kata kawuono. People love status quo. Yani ji ohero gik matimore. People love things the way they are. Yani ji ohero gik moko kaka gin no. But people fear transition. To ji oluoro lokruok. People fear change. Ji oluoro lokruok. Watu huogopa mabadiliko. Ji oluoro lokruok. Church, Bwana sifiwe. Amen. And there is the reason as to why some of our churches and our ministries can never grow. Mae momiyo kanisni wa moko kata huduma wa mamoko ok nyalo dhi nyime. Hey. Can I have at least only 2-3 people who can get this one? We abede kata gi ji ariyo kata adek manyalo winjo wach mawuoyo kuome ni. So that I pour my heart out to somebody. Mondo agol chunya ne ng'ato. You know, it is very easy and simple when we preach about the cross and the blood. Ngeni en gima yot ahinya kendo mayot mokalo sama wawuoyo kuom remo kod msalaba. But when we talk of church growth and how church should grow, So- it is very tricky. Sama wawuoyo kuom dongruok mar kanisa kata kaka kanisa nyalo dongo en wach matek ahinya. Opaki Yesu. Hallelujah. Gonna amen. Wach ni amen. The most difficult thing to handle in our ministries is transition, mwalimu. Gima tek ahinya e kanisa mwanyalo timo en lokruok japuonj. Because
our people love the status quo, maintaining things the way they have been done 30 years back. Jowadwa ohero mana gik moko kaka gin no, kaka gisebede kuom igni 30 mosekalo. Ji osika sika ni mae kaka ne watime, mae kaka ne wayude, wan mae marwa warome. Watu wamedumu tu, hivi ndivyo tulikuwa tunaifanya, hii ndio letu, tumetoshelekea. As a leader, kaka jatelo, a Christian leader, jatelo mar jo Kristo, I wanted to prepare you psychologically adwa monda losi for the church or the ministry to grow. Mar kanisa mondo odongi. Be prepared, understand transition. Bedi maikore mondi ngani nitie lokruok. And whenever you understand transition, to sami biro winjo wach mar lokruok, prepare for battle. Ikri ne lwenje. Nikech wan gi jok manie kanisa to chak mana tuko na wale wako kanisa wanakaa adui wa maendeleo. The anti-progress in the church. Wa gin jok moko jua gik madhi nyime mabeyo ma kanisa. People who do not want the church to grow. Gin jomok dwa kanisa mondo dongi. Amen. Amen. People who feel indispensable. Yani gin jok mawinjo ni gin jok gik moko nego loki. Joma paro ni koonge to kanisa ok nyal dongo. Wale wanafikiri kama wako kanisa yaliwezi endelea. Joma paro ni koonge to ti Nyasaye ok nyal chiedho. Wale wanadhani kama wako kasi la Mungu aliendi. Joma paro ni koonge to kanisa Nyasaye ok nyal wuotho. Wale wanafikiri kama wako kanisa la Mungu alitembei. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Transition comes with a price. Mabadiliko biro kaachiel kod nengo. And that is a price that every leader must pay. Mano nengo manyaka jatelo ka jatelo chul. I have walked this journey for a while. Asewuotho wuodhni e thuolo moromo. I have seen people who are opposed to change. Aneno jomoko ma ok ohero weche mag lokruok. They've never gotten well. Ok gisedhi maber. I've seen people get crushed along the way. Seneno ka jomoko barore e wuoth. If you refuse a change, kitamori lokruok, then the change you refuse will change you. Kendo lokruok mitamori no biro loki. Whether you like it or not. Kiero. Jotelo gona amen. Viongozi sema amen. Church Bwana sifiwe. Hallelujah. Amen. Amen. Wamosire Korea. Tusalimiane hewani. So Moses is dead. Koro Musa osetho. Nyasaye nyiso Joshua ni kaka ne an kod Musa kaka bro bet kodi. Mungu anaambia Musa vile alikuwa na Musa, anaambia Joshua kwamba vile alikuwa na Musa hivyo ndivyo atakuwa nawe. Take these people. Chukua hawa watu ka jogi. Lead them to the promised land. Telnegi nyaki chop kodgi e piny manasingo. Was Moses a successful leader? Koro Musa ne en jatelo mano faulu adier. Did Moses succeed? Musa no faulu. I need an answer. Adwaro duoko. Bishop, did Moses succeed? Bishop, Musa no faulu. Technician, tunataka microphone. We need another microphone technician there to the tent. Anapuonjo. Mimi nafunza. Koro my class. So hii ni darasa. Injili bro yale crusade. Injili tutahubiri pale kwenye crusade. One of the things that the church has missed is teaching. Gik makanisa osekoso gin puonj. And the laying of proper foundations. Kendo keto umise molongo. I'm sorry, kanisa mugure Yalo mateka hinya mugure Yalo kende okuwuothi. Ile kanisa ambao waliweka katika misingi ya uhubiri tu alikui. Kendo pong gi miriambo gi wuondruok mang'eny kabisa. Limejaa na udanganyifu na uongo mwingi. Jomane kao pana amen. Walio hapa semeni amen. Gona ura amen. Sema amen. Church that is founded on preachings alone does not work. Kanisa mogermani mise marialo kende ok nyal dhi. That is a church where people cry on the pulpit every time but they continue
ining. Mane kanisa maji ywak pile pile wi madhabahu tok ginyal kalo kanyo. Ji ywak to tima tima richo. Gin wanalia na wanatenda dhambi. Ji ywak to lokruok onge. Wanalia na hakuna mabadiliko. The only thing that leads to transformation is teaching the word. Gima kelo lokruok en puonjo wach Nyasaye. And so for the church to grow, the church needs to be taught. Mondo kanisa dongi, kanisa nyaka puonji. Development of the church begins from the leadership. Dongruok mar kanisa chakore telo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Chinua Achebe once said. Kikelo kinyok Chinua Achebe. Chinua Achebe is a philosopher. Chinua Achebe en ja A filosofia. Nigerian philosopher. An author and a writer of books. Ne en jandik buge. So he said, everything rise and falls in leadership. Owacho ni gimoro amora chung kendo to gilwar mane telo kanyo. Amen. Amen. Everything rise and falls in leadership. Gik moko te chung lakini gigore piny e telo ka. Opaki Yesu. Amen. Na penjo masempo, did Moses succeed as a leader? Je, Musa alifaulu kama kiongozi? This is my observation. There was already a succession plan Moses had. That's why he was in tandem with Joshua. After his death, Joshua could carry on with the work. So the succession was evident. Najaribu kusema katotemo wacho ni faulu. Tupigeni Bishop makofi. Wapamne Bishop Luedo. That is what I wanted. Mane gima nadwaro. Remember now wacho niya. Nilisema ya kwamba the success of a leader is determined by what happens after your departure. Kufaulu layo kata kalo mar jatelo wuok mana ka bang' kosewuok e telo no. Penje na jatelo bathini to kiwe komono tang'ati more. Uliza jirani kando lako kwamba ukiacha hiyo kiti ni nini kinafanyika baadaye. Penje na ng'ama ni bathino ne kiwe huduma no tang'ati more bangi. Yani uliza mtu huyo kwamba akiacha huduma huyo ni nini inafanyika nyuma yake. Hey, amen. Amen. Moses is dead. Musa osetho. But Joshua is here. Tokoro Joshua imantie. To take the mantle of leadership. Mondo kaw luth mar telo. And proceed with the ministry. Mondo dhi nyime kod huduma no. But now this is my problem with Joshua. To mae chandruoga gi Joshua. Moses mentored Joshua. Musa nodongo mo Joshua. And the baton of leadership was handed over to Joshua. To luth mar telo nochune Joshua. But after Joshua, to bang Joshua, whom did Joshua mentor? Ng'ama ne Joshua okoyo. Amen. Amen. You have read the scripture from Genesis to Revelation. Have you ever met anybody who was mentored by Joshua? Ise somo mo chakruok nyaka fweny. Bise yudo ng'at mane Joshua okoyo adiera nyinyi ndio wahubiri. Amen. Amen. Joshua mentored nobody. Joshua in fact, if you want to know the degree of Joshua's mess, kidwa ng'eyo degree mar Joshua mano kufaulu go. Read the whole book of Joshua, then begin Judges, the book of Judges, chapter number 1, 2, 3, 4. Som muma mag Joshua kasti idhie muma mag jong'ad bura kanyo. The Bible is clear muma lero maber that Joshua and all the elders who outlived him served the Lord. Yani Joshua kachel kod jotelo mane gingo mane gitiyogo ne Nyasaye. And now listen. Winji. Amen. Amen. Kilicho ni kwaza ambapo nilisema. Amen. Nilirarua ile. This guy is on his deathbed. Ngani niye kitanda ne mar tho. Jowadwa wawuoko so ayala. Wapendwa tuongee ama ni ubiri? Hello. Hello. Are we together? Be wan kanyakla. DJ Mosku mchapi awuotho kama. Fuai ne Yesu. Punga mikono kwa Yesu. Gona amen. Sema amen. Joshua is on his deathbed. Yani Joshua niye ngangune mar tho. He has already seen the red light. Oseneno light makwar. The old man is sure that he is dying. Jaduong'no en kod ratiro ni koro totho. Then he gathers all the elders of Israel around his deathbed. Ochoko jotelo kata jodongo mag Israel aluora mar ng'angune mar tho. Then listen to what he tells them. Koro winj gima nowacho negi. Guys,
Jodong, there is what is called democracy, nitie gimiluongo ni demokrasia. freedom of worship. Thuolo mar pako kata mar deno. You are free to worship the gods with a small cheese that your forefathers served. In thuolo mar lamo nyiseche mane kwerini oselamo. Can I destroy somebody? Be anyalo ketho ng'ato. You are free to serve In thuolo mar tiyo the gods that your forefathers served. Nyasaye mane kwerini olamo. If you like, you can serve them. Kihero inyalo tiyo negi. If you like, you can serve our God of Israel. Kihero inyalo tiyo ne Nyasaye ma Jo-Israel. To an And my family, kaachiel gi oda we shall serve the Lord. wan wabiro tiyo ne Nyasaye. Bwana asifiwe. Hallelujah. Now, you read those words with a shallow mind and you see a successful leader and a God-fearing man. But you read these words deeply with a spiritual eyes and you see a failure. Kisomo mumago gi paro murem tibiro neno jatich Nyasaye mofaule telo. To kisome buoro matut kabisa tibiro neno jatelo muremie moloyo. And so I don't like Joshua. En kaka ne Joshua. Somebody was called to lead the nation of Ng'ato Israel. uluongi mondo telne piny mar Israel. But at the point of his death, he's not even leading the nation, but he's talking not even of an extended family, not even an extended family, a nuclear family, and Geoda. Yani koro ng'ato Lamo Nyasache say un to unu thuolo. Mutu anakufa. Lamo mawuone uno lamo, kwere uno lamo, katu nyalola jowadwa gini demokrasia. Nyinyi mutaomba ile Mungu wenyu. Hii ni ya kidemokrasia jowadwa. Hakuna kubembeleza mtu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bishop, when you are a leader, people have got no choice. You choose the path and they follow. You make decisions and they follow. You choose directions and they move. Bishop ka in jatelo ji onge gi gima ginyalo wacho. Ikalo negi to gitimo. Kami wacho ne gilu ema giluwo. Gionge gi ng'ado bura e wacho ni no. Yes, opaki. Hallelujah. Yes, opaki. Hallelujah.